en mana gentleman agreement moro to ma ema bro hinye kabisa to otherwise otem mana consolidate votes mag Mount Kenya region to owe kelo Nyeri in Nairobi ka Sakaja nyaka mi thuolo mar timo tije to replan and reorganize Nairobi mantie kod a lot of disruptions. Okay, mogin ote mag jopiny. Erokamano, VJ kumitieke godo no. Yes. Hapa ni ngano wacho wach mangima. Irigi ji onge party. Ingeni ka William Ruto giri Rigathi Godfrey Gachagua donje telo. Ta agenda mokwongo mar ji nodwa mayo Uhuru Kenyatta Jubilee. Bi neno koloso kweth mare ma jo Jubilee e od bura. Kamano otingo Sabina Chege gi Kanini Kega. Ma giwuok ni koro party ni gitimo ang'o gikawo. To kotamogi to otemo manyo moko matindo tindo. Ma bende otimo ang'o otam bei mane ji goyo. Kech ji noseng'eyo ni en jalup jatend piny mokwongo nyaka ne katiba manyien chakre. Ma odonje kom to onge gi backing mar chama. Nikech Mudavadi ne nigi ANC no negotiate godo Prime Cabinet Secretary. Wetangula ne nigi Ford Kenya mo negotiate godo Speaker. Amason Kingi ne nigi pa mare moyudo Speaker mar Senate. King'iyo Moses Kuria ne nigi mare akeni ne chama iluongo nang'o ma bende no se dissolve. Kazi something. Mutua ne gi mare maendeleo chap. To jogi poko dissolves parties gi gite. Pod gin kodgi. Nikech parties are very strong tool e siasa ma Kenya ka. Emomiyo ineno kata ka ODM bende jumbe ariyo mokalo. Nyicha nitiere tungni. Bensuda wacho ga ni nitiere tungni gi tuomore tungni. Ka governor ma Kisumu wacho ni en acting party leader, jomoko bende luonge ni interim party leader, to chama to wacho ni en mana chairman kende mar Central Committee meeting. Nikech party kanie lweti to in gi teko mang'eny kabisa mar dhi e mesa tikoni an chama nane gi joga. So mane gi marigi ji lak ka. To mano bende makaka jawinjo kata janeno wano wacho bro bedo tabune. Nikech jite manene sane ng'ieno onge party to bende bro do ka ji mang'eny bende dhine ni jatelo an gi gimoro ka. Mia million mia moro mondo atim ang'o aweni party. Nitie kata parties ma exist sani ma nigi ji e bunge. Mabro timo ang'o mabro dhine. Emomiyo bende liekore ni nitiere simbe moko magore e kind Rigi ji gi George Natembeya. Nikech ng'eni Natembeya en ja DAP. Yes. To DAP party leader en Eugene Wamalwa. Tigene Eugene Wamalwa sami onge portfolio. To in party leader ti weth. Governor Natembeya ni goteku. Kendo nyecho chopo kuma koro nonyore Mudavadi gi Wetangula Western. Natembeya nyalo gariembo Eugene Wamalwa e DAP kaine. Mubed party leader. To koro konde Rigi jini antan gi party. Tan gi party manigi ji Western. Koro wane kaka dwate mang'owa. Dwati. So bedo ni Rigi ji onge party no. Rach mokalo. Inyalo paro UDA ka. To momiyo malalo osiepne. Ne nitie proposal ni deputy party leaders oket adek. Mondo neutralize. Mokidhore ma Malala ni emano timo ang'o. Mono dagi wachno. Emomiyo ineno ka koro Malala nyigolo. Nikech sani ka UDA wacho ni giketo deputy party leader moko ariyo. Tingeni Rigi ji onge kare. Kisama in deputy party leader to ibende ina giteko, especially for a ruling party. In giteko malich. To ka koro ket ni ji adek, tibro do kamoko gin mna chairman mar party constituency more mibiro ka to kori keto ni deputy party leader ni uni kuol kode to frustrate you. So mago gik manyalo timore ne party ni. Bedo nonge party no en wach marach. Erokamano. Fred Goye